Wagone Ruoth manyalo gik moko duto, erokamano Nyasaye ma ono matimo gik madongo kuom semiyo odiochieng' matinende mondo wapuonjre kendo wachokre kuom wachne e thuolo mar gweth mokinyi. Arwako duto kendo kapok wachako to walam Nyasaye. Uro maler Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, londa mar Kalvari. Jatend lweny yudo duong' gi pak gi loch miromogo. Nyasaye mantie, uro manyaka chieng'. Erokamano ne wachni mangima mikete chunya Nyasachwa e thuolo ni mondo wapuonjrego e thuolo misetimono maber. Koro kel winjo e chunywa kendo kel winjo Nyasaye ne johera mag Glolwe TV manena gokinyene. Nyasaye yaw chunywa e weche te kendo wachni sir wachni gi teko gi loch tam wasigu ma jotam ji e winjo. Nyasaye matimo gik madongo koro yudo duong' nikech in Alfa kod Omega. Nyasachwa joma dwaro chang, joma dwaro gony, joma dwaro warruok, joma dwaro neno teko mar loyo mar ono ni Nyasaye kuom wachni, we wachni yudo thuolo e ngimagi. Piny rudho wi kadwa chi timore e ngimagi e thuolo ni e nying loch mar Yesu Kristo wakwayo. Amen. Erokamano kuom thuolo ni ka wayudo somo maroma kawuono. Somo mwayudo wayude Mariko 5 matindo 1 nyaka 13. Wabiro somo wach Nyasaye kitabu mar Mariko 5 matindo 1 nyaka 13. Macho niya: kane gichopo e piny jo-Gerasi, loka nam, to kane gisewuok e yie Gikanyono, ng'at moro moa e kar liete noromo kode, man gi jachien marach. Nodak kar liete kendo koro ne onge ng'ato mane nyalo tweye kendo ngang', kata mana gi ratege, nikech nonwang'o otweye ndalo mang'eny gi ratege gi thiwni, to nochodo thipe kendo rateke noturo matindo tindo. Mi onge ng'ato mane nigi teko mondo okweye. Ndalo duto gotieno kod odiochieng' nobet kar liete kendo e gode koywak kendo ong'olore gi kite. To ka noneno Yesu gi kuma bor, noringo modende, nokok gi dwol maduong' niya, ilaro ang'o kuomwa Yesu wuod Nyasaye mamalo chutho? Asayi kuong'ri gi nying Nyasaye ni ok ni sanda. Nikech nonwang'o osewachone niya, in jachien marach kuom ng'atni. Eka Yesu nopenje ni, nyingi ng'a? Nodwoko ni, nyinga Legion, nikech wang'eny. Kendo noombe ngang' mondo kik oriembgi e gweng'no. To kweth maduong' mar mbithe ne ni kanyo e kar got kakwayo. Negisaye ni, orwa ei mbithe mondo wadonj eigi. Noyienegi, eka jochiende maricho nowuok modonjo ei mbithe, mi kweth makar rombgi 200 noringo matek ka maridore nyaka odonjo e nam mi githo pep. Amen. Wach ma Nyasaye oketo lewa e chunya e thuolo mar okinyini en gima dong' gi ng'ato. Wach manyalo dong' gi ng'ato. Nyasachwa omiyo wach e kitabu mar Mariko, kendo Mariko ne achiel kuom joma ne wuotho kod Yesu kaka jopuonjre. Ne gin joneno kuom gik mane Yesu timo e ndalo mane Yesu odak kayalo wach mar pinyruoth, kendo ka Yesu ni e piny higni 3.5. Wach masomo wuoyo kuom dichuo moro. Chieng'o nogo Yesu ja-Nazareth nowuok Galili kendo nong'ado nam kodhi loka machielo. Sama nong'ado nam, lweny ne lich e nam ahiti gapaka maduong'. Nogore gi Yesu
gi jopuonjre eka Yesu chunga paka gi yamo. To gima ne timo momiyo jasigu notugo lwenye nam en dichuo masomo kuome. Dichuo ni ne wasigo gole dalagi modhi otero oko mar dala, obaye gweng' e gode to dak kar liete. Malero ne dichuo ni adier ne en ng'at mane itweyo gi rateke titweyo gi nyororo, to ne en gi teko modhiero ji ng'eyo. Nawera jasigu manodak e iye nomiye teko mar chodo nyororo mar otwego lwete kendo turo rateke mokete kind tiendene. Ng'ama janeko ma ok dwa nowuothi odhi mabor itwene rateke mag lodi madongo e tiende ma koro ok onyal songo, ok onyal wuotho. Gino kete kama entieno. Ta fwenyo ne dichuo ni kata noketne rateke mag tielo to noturo matindo tindo, ae to dong' thuolo kochodo thiwni mag nyororo motwe. Ne en ng'at ma ne jachien odhiro oko, wuod dhako ma embe nonyuole kaka onyuol ji, en be jonyuolge ne nigi geno ni adiera kiny nobed nyota kata siro mar dalagi. To jasigu ma jo ane ji ataro nogore kuome, ae to orwako neko mar wich mowilore, ae to dhire oko mar dala. Haleluya. Muma wacho ni gini nokete ok onyal rwako law, chiende noyiecho law kuome, tena ne nodong' duk sekit kaka nonyuole. Jachien otame law. Gimodong' gi dichuo ni okete ok onyal rwako law. Muma wacho ni koyo chame oko, koth goye oko, onindo kamano ka jachien sande. Kama wasomo wacho dichuo ni gini nokete ogole otere kind liete kaburini kama ni ike joma otho. Kanyo emodakie. Tena ne odak gi pinyruodh mudho mag chokwiye, mag liete, mag joma nosetho. Kama nodake no, ng'ama lime onge, nikech Muma wacho ni yone ni kanyo. To kaka ng'ani ne ng'ama ger, to kar liete ne be ni e tie nam, yo mar gowo mar wath ne ni kanyo. To dhano nodar we yorno. Nawera ng'ani ne kech, no ng'ama gala gala mane ok nyal riwo kamodakie. Wach mayudo ni jalni ne wuoyo gi joma notho ma jogunda mag liete. En ni jalni ne jasigu keto ng'adore gi kite, ng'ado dende gi kite, tena ni jachien oniang'ne, jasigu niang'ne. Jasigu manomako dichuo ni odire oko e kind liete, ae to koro wuoyo gi joma ok ong'eyo. Jasigu mogolo dichuo ni e dalagi modhire otere e liare oko e pap, nokete ok onyal ripo gi ng'ato. Min gi wuon, jodalagi gowetene, anyuolagi nojwang'e kata weye paro mowitore. Mano gima jasigu nyalo dhiro go ng'ato madong' kende. Muma lero ni ne en ng'ama baba e gode,
obaba e dho nembe, obaba e pewe, ng'ama nogo odak kata tach e kaburini mag liete. Adier ung'eyo ni kaburini en kama kogik otieno to ibiro winjo ka jomoko ochiew wuoye kaburini kata tedore. En kama kogik otieno to chunje time gigege goye bura. Teno dichuo ni wasike ne ng'eny, kendo pinyruoth mar wasigu, mar neko, mar ura, mar siko, mar kuong', mar jela, mar wich mowilore, mar twech no niang' ne wuod dhako ni. Wach nodong' kode. Mumalero na diera chieng' moro Yesu ja Nazareth no yudo wuok Galili kadhi piny jo-Gerasi. Sama nodhi Gerasi, Nyasaye noseiko gimidhi tim loka cha. Gima yudo ni jasigu manoch mako gweng'no te ne tiyo gi depot achiel. Ne gin gi kargi mar dak, ne gin gi kargi gi pote, ne gin gi kargi mar piyo. Kaka ndege kadwa piyo to omanyo pap kama ber monyalo piye. Mai kaka jasigu noloso kar piyo kuom dichuo ni, kech wayudo ni ne gin jochiende mang'eny. Ne gin wasigu miluongo ni legion. Nodak kuom ng'at achiel, wuod dhako achiel. Nodak kuom ringruok achiel. Oganda miluongo ni legion. Tena ni wasik pinyruodh mudho ma jolweny magalagala ma ok dwar gima ber. Sama iriembo jochiende, athoro ga winjo ka ji wacho ni dhiure nam. Jalni bogo tach kar liete bath nam. Nene ka jochiende pok odonje nam, to kuong'o donjo kuome. Aeto go brek giyudo kargi miluongo di pot, kama gimake wuod wegi moro, ging'ado gi kite, giketho ringre, gijanyo wiye, gilalo pache, girondo ngimane, gininde sulwene, aeto gidhire oko mondo gitieke. Pinyruodhno ema nokelo Yesu wuod Nyasaye. Pinyruodhno emomiyo yie ogo loka mar Gerasi. Pinyruodhno ema ne polo wuok ne chieng'no. Wan gi weche mang'eny ma dhano nyalo kale, to kawe mari pim gi ja-Gerasi, jal ma nodong' kende ma piny ochamo, jal ma ne ng'adore gi kite ma ng'ama de onge, jal ma wuon gi min notemo kaka diresi, aeto gima ne time opolot, ochweyo go kode dong' kende owuon. Ng'ama de mamiyo chiemo onge, ochamo gik mag liete, kata nogweno gi choke mag joma ni delili kia, kata nochamo ringre joma noseiki okunyo ochame kia. Jal nodong' kende, udong' nyamasi, ta jochiende oronde. Gima ber madopar onge, gima ber madotim onge, ato madogoge ngimane onge, lek mar ngimane to nolal chuth. To mae gimogolo Yesu, nitiere gimonego timre loka Gerasi. Kata mana sani, wach moketa piny manda wuoyi kod dhako kata dichuo, e wach manade modong' kode, e wach manade modhire oko, wach manade mamiyo ok nyal dewe, wach mamiyo pi wang'e nyalo luoke kata kuketo chiemo mondo chiem, wach mamiyo chunye dar, wach mamiyo koyo nyalo mako ngima ng'ato, wach mamiyo ng'ato adier moro mar chunye no dhi, wach mamiyo ng'ato adier kata kubedo piny to gima tame kata luokore mondo luokre ok onyal, gino niang'ne. Wach modhi gi ng'ato gi iye mar song soso, wach modhi gi ng'ato nyaka lisoso ma iye ma kuma jasigu pande gik moko mag lweny, wach modhi gi ng'ato nyaka ikombe
modhi gi iye moniang', wach manyalo dhi gi ng'ato nyaka kama jasigu opande gige mag dude mag lweny. To mae wach maro malero kete lewa gi chunya ma iye mondo ikawe picha mar ngimani. To ne ka Yesu dong nyalo timo ni ng'uono kaka nodonjo piny Gerasi ka onge ng'ama nyalo reso dichuone. Jothieth maturgi ne ok nyal konye, adiera jodalagi ne ok nyal rese, juke mag gweng'no kara mane nyalo uro gik moko machal kama. Wachni notamo, wachni nopolo to dhi gi dichuone oko. To mae gima dwa ni wawinjre, nere wach mikale, ere lweny migorigo, ere gimodong' kodi kendi, ere gimosemayi mor mar chunyi, ere gimosemiyo kara ka in idi ji to kichal, ji ok dewi ok pari ka ng'ato. To wan gi jal manyalo chodho ng'ato, jal manyalo romo ne ng'ato, jal manyalo rado gi ngima mar ng'ato, jal manyalo biro ne ng'ato, jal manyalo biro magony gik matek. Chuo mar oteke mag Gerasi mane twede chuone gi reteke noringo moa. Otek ma ng'ama riyo ire onge, otek ma koro ng'ama nyalo chome, ng'ama di make wuod nyar ng'a ma ang' nodie piny mondo twe. Hallelujah. Otamore udong kende ng'ano tek ma ji oringo te dhano luore nyaka yo mane ng'ado kanyo ji odaro weyo. Okeche na pilo matindo ok omuonyre ugalagala uyore odhiero ji umiyo ji nodar modhi mabor. Kata jo yiko kapar kane yiko dala kar lietego ng'ano galagala mano kare territory ne mo oloso ng'ama donje onge. Hallelujah. Mumalero ni ka Yesu nonyono leo kowuok e yie mar Gerasi to jochiende mano mako gweng'no kodak kum dichuone, jochiende mano a piny aeto yiero dichuono ni mano kargi mar operation ma gidhi gigo gweng' to giduogo gipondo kuome, gidhi giketho gweng'no to giduogo gidak kanyo. Ne owinjo nyalo mar loch mar pinyruoth mar Jehova. Sama Yesu nonyono lo motuo, jochiende ochako ng'utni donjo e dichuo cha. Giwacho ni pinyruoth machielo osedonjo ka, loch moro osebiro ka, wach moro donjo ka mag opogore gi kaka nyo wachalo. Ng'ato biro tungo kwe mar alwora mar arita mar Gerasi. To mae gimomiyo dichuo cha winjo ka teko manyo en go gi loch manyo en go manyo tame bedo dhano ma kawaida. Winjo ka lojego osechaki yungi, lojego osetugore, pinyruodhego chako kirni, kona dier gimoro donjo mopogore. Ng'ato biro ka gi namba machielo, ng'ato donjo kama ok wawinje ka diera, jalno nyalo miyo wakwe, miyo gino rungo dichuono go chonge. Kona ang'o milaro kodwa, wuod Nyasaye mamalo chutho, en ang'o milaro kodwa. Hallelujah. Gichomo Yesu, jalno chomo Yesu ter ni wuod Nyasaye ang'o milaro kodwa. To Yesu koni winjo jochiende maricho wuoguro e dichuoni mondo we thuolo. Eka sama ne Yesu wuoyo kona diere, Yesu kik inegwa, Yesu kik itiekwa, Yesu kik ikethwa, gimetimnwa ni orwa e anguch mbithe kata nguro makwae tie got ka mondo wadonje ige. Agone ruoth erokamano. Mumalero ni Yesu no oda ma jochiende no wuok modonjo i anguro. Hallelujah. Sama ne gidonjo e anguro 2,000, anguro te noringo manodhi ei nam. Sama ne gidonjo e nam kamano, jokwath nodong' gi lwetgi, jokwath nodong' ka onge gima ber mane ginyalo yudo. Tiende nang'o nitie wach mayudo ka, gima nyalo miyo ng'ato dong' makare temo yath ok nyal konye, gima nyalo miyo ng'ato dong' makata imanyo jothieth ok nyal rese, gima nyalo miyo ng'ato dong' makata oamne jolamo ok nyal konye, gima nyalo miyo ng'ato dong' gi chandruoge makata diere wuoth kama nade ok onyal yudo resruok. En adiera jomoko nyalo bedo piny to fundo lweny to tweyo ng'ato e gweng' mangima kata anyuola mangima kata mane bombe kuonde ma ji obire mag menyo mag dwero, tichomo wuod nyar ng'ato moro aeto irwako gimoro kuome aeto iloso kode mwandu, kata en miloso kode pith, kata iloso kode tich, kata iloso kode ohala.
ae to enodong kanyo moro lai mawuok e dhoge juruju olao chwere dhoge olai mawuok odong kora ura piny ochame ok onyal ng'eyo gimonego tim kamonego dhiye to kare kamano nitie kamodi manok momako ng'ato omake njole kode thi gino niang'ne gino ane piny to mae gima nokelo Yesu Gerasi. Gimomiyo awacho kama ado ni winja maler. Yesu oamuru jochiende malegio no ganda gi gweng' mangima oyiero ng'ato achiel. Namba 2, ka gisedhi to giywak ni kik itiekwa, ibiro e pinyni nang'o, ibiro kama wadake ni nang'o. Mano ne kargi territory margi mar operation mar tich, mano kargi mar ketho gik mabeyo, mano kargi mar rocho ngima ji, mano kargi mar thiro ji, mano kargi mar dak ma gidwar gima ketho kar dakgi. Hallelujah. To Yesu biro gi pinyruoth maduong' ma alero sani mabiro golo ng'ama nyodong' gi wach machando chunye, chando pache, wach machando rangai, chando kothe, wach machando ode, chando nyithinde, wach machando dongo gi ber mare, wach machando yorene, wach machando nyaka ohala, wach machando nyaka kwe, wach machando nyaka dongo. Mae gimomiyo wach Yesu ber na manade, wach Yesu longo manade, wach Yesu nege teko manade, wach Yesu nege loch manade, wach Yesu nege dwoko miwuoro, wach Yesu nege rayaw ne gik modong' gi ji manolorore. Aeto lal kifungune pinyruodh mudho, ng'ama nyalo yaw gino onge. Wach momako ng'ato, modhiro ng'ato pache owilore, geno mar chunye gi morne onge. To mae gimokelo wuodi Nyasaye amina jakondo mula jateko, mae gimokelo amina jawar, mae gimokelo rabi jakondo mula, mae gimokelo gola magolo ji aneti, mae gimokelo akelo makelo gik ma onge, mae gimokelo Yesu ono jabaro nam nyewuotho e pi. Hallelujah. Mumelero no ganda mag gweng'no na chokore mobiro ne Yesu magikoni winjo dari e gweng'wa ka kwadwarie pero sekelo tungre kambi mag pinyruodh manyo mako gweng', manyo jomoko lokogo, manyo jomoko endelea go githiro kamoro. Wan gi joma uro mako, to ura ma on engimane mondo dala moro amalo, mondo samoro jomoko emoting're malo to gin kar jodong piny. Wan gi joma sama wuone oninde taka chamo opok rabolo, paro mar chunygi olal, kitami mar winjo margi nodhi. To gimomiyo jachien okete kanyo mondo dala moro manyo loki ape odhi maber kendo dongre. Wan gi joma noma nyaka rieko mag somo, aeto rieko ne owilo mi ng'ato gi joma riek ma jong'eyo. To mae gimomiyo dichuo moro dong' nono, kata odong' e pap, odong' e liare, kata oting'o gunde wuotho e pap, kata piny otame kar donjo. Wan gi nyiri moko manolok nyota margi mar keny mar tedo, omiyo gibai kor chuo kama gidonje onge. Jochien oloro negi otamogi e ber, gin joma ywak pile ka pile koyro dichuo to lala ketho lwete. Wan gi joma norwak kech manego chuo kara kodonje keny, ene ma chuore tho bang' thuolo manok kapok gidak ma gineno mor, kata nyo gitim arus to gino timore to ok otimre kume kende, en gima timore kuma gogini kata nyiri mag dalano. Wan gi gima nyalo dong' gi ng'ato kata wuod wegi man gi chia, jal maber minyalo kwan ni wuod ng'ane to wuye diera maselwal maber. Kara kamano jochien otamore ni nyako mokendo onge. Mae gimomiyo Yesu wuoyo ni tang'o modong' kodi dichuo, en ang'o modong' kodi. Wan gi joma jowasigu na onegi kata majini machamo remo, machamo ngima ji, machamo ringre gi tieko. Wach nomiyo dekre makate manyo gi screen mar jothieth mariek mag osiptal ok nyalo yudo gima timo jalono. Tuo ok nyalo yude, to remo ruma dende dhi adhiya. Wawuo gi ng'ama pache leo maneno gima odong' kode pap, jal maneno gima time ka wuod jo-Gerasi manoleo, jal ma ng'ama deo koro onge, jal ma nyothiedhi bojok ma chunygi odar ma giwacho niya mar ng'ane tindo olowa, mar ng'ane otamwa wuoye. Iwinjo kata mana sani. Hallelujah. Nyasaye nyalo miyo duoko, Nyasaye nyalo animalo kaka no golo wasigu mano mako wuod jo-Gerasi, mano mako dichuono. Gimomiyo iluonge ni ja-Gerasi, pinyruodh mudho mar Gerasi no on kuome te.
wera ne gitamore ulo nyinge miyo na chake jo-Gerasi. In bi nyalo chaki jamidekre, in bi nyalo chaki jaraura, in bi nyalo chaki janeko, in bi nyalo chaki kata mano dhi oduogo. Wera gima timi no miyo nyingi mane minu gi meru chaki, mi wuoro chaki olokore. Ai to mi nying mar chandro to mai gimo mi yalo wuodi Nyasaye. Amena jal mano konyo jo-Gerasi, jal mano gole lak nyang, jal mano gole chunje magalagala, jal mano gole jugi magrangage magadala, jal mano gole sepe mag mire mag wiye, jal mano gole chien mago jejo magalago, jal mano gole kemba maga juke magwashike. Wach malero ge sane kata no dhini kajuoga matich no ketore lwiti maber margi mitimo onge, kata no dhini kajuoga ma pino lale nam, kata no dhini keba magalagala momile kulek maricho. Wach moketa piny mar Yesu wuodi Nyasaye. Amena jateku na lach jal mano lero gi jochiende e piny Gerasi nigi teko ewi jochiende ka jochiende, kata gibir jochiende mag dero mag remo mayuak bang dichuo mamiyo chunye adwa nodere, kata bed tuoche magalagala motami kaka de tim. Wach malero nigi duoko. Wach Nyasaye osea malo mondo timni ng'wono kod kech, kata kamidonje onge jodala ujo woringi. Wach malero nigi rayaw mar migeno mar duoko, kata piwang'o bedo chiembi. Wach Nyasaye malero mar Yesu wuodi Nyasaye oseting'o duoko gi sani, kata jo-Gerasi na ogony mobedo maber mawinjo duogo kare morwako law moduok ir min gi dalagi. Agone ruodhno erokamano ka yie oseidhi gi sani. Ineno Yesu mayaloni dwa timoni ono dwa gonyi, Yesu mayaloni dwa lemi, Yesu mayaloni dwa tiyoni. Tigo chongeri e badi e tebe walam kodi Nyasaye maklo. Amina jateku wuon oloyo, wuon liudi, wuon nyalo, wuon kwe. Amina jabaro nam ruodho polo, jal manogolo Israel e piny Misri, jal manomiyo Jordan odogi ng'eye, jal manomiyo ingo mar Jeriko ya onindo piny. Aluoro Nyasaye maduong'. Walam kodi Nyasaye ka chunyo yaore. Hallelujah. Asewali jateko ne jal mapinjo dongoni, ne jal mageno mar chunyo lalni, ne jal madwa madho sum, ne jal mosemanyo nyathi to ok onyal yudo, ne jal mageno ne oselal kane dwaro keny, ne jal ma osemanyo tich onge, ne jal mamor mar chunye chino chamo, ne jal mageno mar ngimane olalani, ne jal matucho orano dekre godekre, orano ringre, orano ngimane. Ane malo kum nying Yesu Kristo, malo monde chang tuochene, malo monde gony gik motwe, malo monde lemi chunye ja Nazareth, malo monde lochne Nyasaye manitie. Ayene se malo monde lochne gi. Koro wachi ni otik kuomgi, koro wachi ni ogwedh chunygi, koro wachi ni ochang gi wuora, koro wachi ni osergi ja Nazareth. Nyie yudo duong' kuom weche duto te mitimo. Yaw chunygi madwaro warruok mondo mi warruok e nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Nyasachwa mondo gwedhi. An jati Nyasaye Pastor ALFRED ODOYO. Nyasachwa timona ng'wona yalo injili e piny Nairobi ka. Kibera kamoro ni Karanja. Branch machielo be mantie en Makongeni, Jogo Road, e kanisa mar God's Divine Word Church. Kanye ma wantie. Ka in gi wach ma chunyi didwar mondo wamed yudo thuolo mar lamo kodi, in thuolo mar tudore koda namba mar 0723 396805, kata namba mar Airtel 0101 396805. Nyasachwa mondo gwedhu. Kata ka ji dhie kura, wadhiure kura ka pachwa leo, kendo ka ji duto yaw chunygi mar timo haki, mar dwaro, mar demokrasia. Nyasaye mondo gwedhwa, mondo wayud kwe ma Nyasaye dhi miyowa e thuolono mwachomo yiero. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye mondo ting'u malo. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Amen. Warati chang'wen. Olimo ya wendora, abane limo